Gino kanyo ni rio makane kama mrama intiere en thulu makene makamaro kini machigne wang jowi mari mar Kala TV kama bende wadhi chako chino ni eki mar chuny wach ko chakore sani nyaka ngorom kanyo sa uchela mar odiochieng' kakalo kanyaboro manotoka sa abicha mar okinyi kata sa abicha mar onyango. Nyinga en Brenda Agenyo Nyasubanyana. Iyudo wakanya chiel kachiel kokalo wang jowi mari manokilwala ino ero mar pang kata nyalo luwa kanyo embui magwa mopogore kaka mano mar YouTube Kala TV, mano mar X at Kala TV, mano mar TikTok Kala TV, kachiel koda kamano mar Facebook Kala TV Live. Kama bende dichwalo na kanyo ote mari machuoko paneno wagesechegi eki angna som otego esechego eko mabiro. Mencheno mabende wang'eyo kanyo wechego eko motimore mopogore pacho kaeri ma mulo ngimani kachiel koda ka loro skunde apoya nono kaluwore koda ka wechego eko mag ng'anyo mag jopuonjre mabende sadi koro to muocha ng'anyo e skunde mopogore e pacho kaeri. Skunde mathoth oselor e pacho kaeri apoya nono kendo jopuonjre odok pacho kalore koda ka ng'anyo mag jopuonjre mabende wasebedo ka waneno kamago motimore recent kata manyiche kotimore en kanyo moting'o mano mar Agoro Sare bende koro to idhi kaw mar neno ni wechego eko mag ng'anyo ma osebedo kadhi nyime bende koro to idhi kaw mar neno ni wechego eko mag ng'anyo ma osebedo kadhi nyime e skunde ma pacho kaeri koro to odok chien. Bende odiochieng'ni ma kawuono ma piny orugodo kawuono skul odok chien. Bende odiochieng'ni ma kawuono ma piny orugodo kawuono skulno mong'ere kaka Bishop Sulumeti Girls ne obago ng'anyo mane Sulumeti Girls ne obago ng'anyo mane otieno kama jopuonjre mathoth koro tiwacho ni no hinyore kata no yudo hinyruok mopogore kalore koda kamach makamano jopuonjre moko no fend kendo nitiere video makoro to luorore mbui kanyo kanyiso kaka jopuonjre go eko ne iringo godo mano ka itero odiochieng'ni ma kawuono. Migosi George Natembeya mabende en kanyo governor e county no ma Uasin Gishu bende koro to kane loso to wacho ni nitiere kaka koro to skunde wa mapacho kaeri en bende ochayo malich mokalo piny owacho mabende koro to wacho ni oserem chiwo omenda ne jopuonj madongo kata principal e sano ma owinjore mar no ni chenro mag somo odhi makare. Jatelo no kane golo pache to wacho ni nitiere kaka koro to chenro mag somo orochore e pacho kaeri gino mabende koro to kelo luoro malich mokalo ne jopuonj madongo kata gino mabende koro to kelo anyalo wacho ni pressure ne jopuonj madongo e skunde wa mapacho kaeri. George Natembeya dwaro mondo mi piny owacho oneni oloso chenro go eko mag somo bedo makare e pacho kaeri. Ka jatelo no wacho ni ng'ikruok mantiere chenro mag somo kachiel koda kanok mar jopuonj e skunde wa chiel kuom gigo mabende koro to kelo ng'anyo mag jopuonjre e skul. Temo wacho kanyo ni jopuonj bedo koda ka gino minyalo luongo kanyo ni stress mabende koro to miyo jopuonjre bedo koda ka stress kata chenro go eko mag somo ok dhi makare e skunde wa mapacho kaeri. Mago bende timore bang' ka migosi Fred Okengo Matiang'i odiochieng'no manyoro ne owacho kanyo ni as a genuine and sincere need for us to have an all-parties conversation on the education sector in the country. Because it's a crisis and it is going to blow up sooner than we think. Because when you see the number of kids we are losing in school, 21 burning to ashes, 16 dead, and as my brother says, principals are not able to run schools, they have no money, and the cost is going through the roof, 110,000. We look at those fee schedules, I look at them, I have relatives, so do you stabilize the social sectors. I would pull in people for conversations. The Seventh-day Adventist Church has invested in education. Look, many of our churches, the Catholic Church, we used to have endless conversations with the Conference of Catholic Bishops and our pastors because they have a stake, they have an interest. Dr. Mtero here, who leads the education sector and one of our leaders in the church, you can't assume they don't know what is supposed to be done. We listen to them, we sit down with them and work with them. And then slowly we work with the professionals. I would ask the president to get a caucus of these people. Gulo pache ko tenore kora kawiche go eko mag ng'anyo mag jopuonjre masani koro to dhi nyime skunde mopogore pacho kaeri kachiel kora ka wang'o skunde gino ma osemiyo lor skunde mathoth e pacho kaeri kendo jopuonjre odok pacho. Jatelo no koro to wacho ni dwarore mondo mi koro to e skunde wa mapacho kaeri oketi kar hocho makende kanyo mabende koro tinyalo chiwne godo jopuonjre hocho makende. Departments are just there in name, they don't do anything. Teachers have got no capacity.
You have got teachers trained for 844, almost all of them. Now they're handling CBE, students who are now joining senior secondary. They're coming with a different mindset completely. How do you manage? How do I manage this? They are lying to others. They've employed 100,000 teachers. Yet we know that 40,000 interns out there who are crying. They are doing the same job, but being paid a quarter of the salary the other teachers are being paid. Now you have got children on your hand in school. You are supposed to feed them. The government is saying don't increase on the mock exams. But if the CS and the PS are just speculating like any other person on the market, because by now they should know. Because government, wanasema government, serikali iko kila mahali. Mkono wa serikali iko ni mrefu iko kila mahali. They should be knowing what's happening, what's actually the cost, the direct cost of these things. Instead of all of us here speculating. Magine magidwaro jatelo no koro to wacho ni mago gin weche go eko ma ok odhi kare kata weche go eko mar misleading to the country. Ka bende omedo chayo jatelo no mawacho ni koro to dwaro mondo mi maybe olemne mondo mi ong'e kaka onyalo timo tije e yono mowinjore. Bishop aombe PS wa education kwa sababu ile utterance alitoa juzi kwamba wewe una negotiate mambo ya education, mambo ya exam na mwanafunzi ijaifanyika Kenya. He is the only PS anasema kaa chini na mwanafunzi mwambie are you ready to exam ama tusongeshe. Kuna mtoto atakubali kufanya mtihani hapo kweli? Kunaye kweli? All technical person ya president ana mislead the country kwamba unaweza kaa chini na negotiate na mtoto wa shule umwambie siku ya mtihani ni siku fulani ama tusongeshe mbele kidogo. It is not possible. Si ni sheria. Hata sisi tunajua 2027 kuna uchaguzi. Hatuwezi enda kunegotiate na IEBC tumwambie sasa songeshe kwa 2032 hapo tufanye hii election. Is that possible? Upela wa Kenya tul ngoroni so Mano biro kalore koda ka weche go eko mano wachi koda ka migosi Julius Bitok makoro to dwaro mondo mi jopuonj oneni koro to negotiate kata gibedo pinya kendo gitwaka koda ka jopuonjre e sama owinjore ma onego beni koro to jopuonjre nyalo timo e penje e pacho kaeri. Mano en wach monyuolo paro mopogore opogore to ahinya kuom jotelo. Bende koro to wacho ni mano gima ok nyal timore e skunde wa. Tuelewe, tujue wanataka nini, tusemezane ili mambo ya elimu yende wapi mbele. So wanafunzi tutawasikiza, wazazi wenye watawasikiza, walimu watawasikiza ili tuweze kupeleka mambo ya elimu wapi mbele. Mnajua watoto wetu hawa sio kama wa kitambo, hawa sio wa kulazimishwa, hawa ni wa kuongeleshwa, watasikia, and if you convince them they will listen to you so that you can be able to Mano ni wakanyo ni jagoro mungirore migao mar somo migosi Julius Bitok kama dwaro mondo mi koro to jopuonj o negotiate gi nyithindo seche go mowinjore ma oningo beni gitime penje seche go mowinjore mano line makawaluo Mr. Abitoka to samoro weche go eko mag ng'anyo ka chiel kora katulo makinde ka kinde skunde wa ok nyal dhi makare. Ka oseketa kalenda nyithindo gin jomichiko mano ka pacha wuon danyalo wacho kanyo ni jopuonjre kata nyithindo kaluwore koda kang'eto makamano mabende nyaka gie seche geki wagelore koda kang'eto makamano mabende nyaka gie seche geki wageno kanyo ni thuolo machuok kochakore gie seche geki bura makamano koro to dhi nyime mano e dono Roma Milimani kama jong'ad buche maroma dek kamano jang'ad bura Justice Eric Ogola, Justice Anthony Mrema koda ka Justice Freda Mugambi igeno kanyo ni koro to dhi ng'ado bura ewi wach thicho oko mar migosi Rigathi Gachagua. Migosi Rigathi Gachagua nothicho oko higano mar 2024 kaka jalup jatend piny owacho ma pacho kaeri kata kamano nomako bura e dono kowacho kanyo ni ne ok omiye thuolo mar ne wacho korka kore kata chiwo neno mare moromo. Ne othiche oko kodhi koda kataro mar chike ma pacho kaeri kendo masani en jalup ker mano migosi Ngire Kithure Kindiki ne ochamo muma mar apisa kata noyiere mochamo muma mar apisa ataro mar chike ma pacho kaeri. Mi jatelo dwaro mondo mi koro to witi oko bura mak thicho mare oko mondo mi koro to ochule omenda maromo milion 80 mabende wacho ni mano omenda mano tingo salary kachiel kod omenda mabalang made oyud for that there is a justice system in Kenya that works. I have confidence that our judiciary is independent, is impartial, and will give justice to Rigathi Gachagua and millions of his supporters across the country. If the ruling goes the other way, it is still okay. We'll still have an opportunity to go to the Court of Appeal and
follow the legal remedies that has been provided by the Constitution. I want to urge my supporters across the country, irrespective of the outcome, to remain calm and peaceful. Yes. This country is bigger than any one of us, and we need a peaceful country, and life must go on, irrespective of injustices that has been meted against many people, irrespective of the suffering that Kenyans are undergoing. Tuombe Mungu atatusaidia, tuvumilie, iko shida ya healthcare, ya masomo, insecurity, tuvumilie. Mungu atatuonekania na mambo yetu itakuwa sawa sawa. Jatelo no kachielo koraka jotelo mamoko motene gi seche gi osechopo mano idoma milimani kama bende bura makamano koroto idhi ng'ade odiochieng' ma kawuono. Wechego mag arita kwe oridi malich mokalo e alwora mar Dono eko ka bende migosi Rigathi Kapamba. Magi gin wechego mabiro kaluwore ni migosi Cleopas Malala osebedo kolal matin e wang' jo Kenya kendo e rombe ma migosi Rigathi Gachagua osebedo godo pokto onene ka owuok kata nyadhore oko elela achiel kachiel kaka nosebedo kotimo e kinde machien. Kata kamano jatelo no koro to kwedo ni mago gin wechego eko mag siasa maricho mabende wacha e pacho kaeri en pod en e duond buch sano mar DCP kendo gitiyo kanyakla koda ka migosi Rigathi Gachagua. Ambayo imebaki moja, turuhusu waende nyumbani, tuchague kiongozi mwingine ambaye atatawala nini Kenya. Na Mheshimiwa Kizito umeongea vizuri sana. Mheshimiwa Lisamula ameongea vizuri sana. Hata sisi Waluya tunataka joto ikuje karibu na nyumbani. Vile jamii zingine zinashikana. Mnajua mimi niko kwa DCP. Kuna wenye wako kwa ODM Linda Mwananchi. Kuna wenye wako kwa DAP. Muluya ni Muluya. Popote tuko, we must advance the agenda of Luya unity. Mimi nikiwa kwa hiyo meza na nikikaa na Rigathi Gachagua nisikie ati wanasema ati Sifuna natosha, mimi nitaambia Rigiji bana, sheru ne sheru, simama na kijana wetu tuunge mkono tusonge mbele. Wewe ni mzuri, sitaongeza mwingine, ni wewe tu. So Kizito, uongozi wa Kenya unataka urafiki na makabila zingine. Hatuwezi sema ati tunasupport Muluya na sisi hatufanyi kazi na makabila zingine. That is why mimi nimejituma kuenda kutafuta urafiki na kabila zingine. Wakikuyu wale mnajua wako na numbers. Paka nifanye urafiki nao. Mimi nimeona hii serikali ya Ruto inajua inaenda nyumbani. Leo imesponsor propaganda ati mimi na Rigathi Gachagua tumekosana. Mimi nataka kuambia watu ambao wanapeleka hiyo porojo kwamba sisi na Rigathi Gachagua tumeshikana kabisa. Hiyo ni porojo. Wanataka kuleta porojo ndio watugawanishe, united opposition isishinde serikali. I want to say here, I have no problem with my party leader. I am the deputy party leader of DCP. Na mimi ndio mwanzilishi wa hiyo chama. Jumatatu tunaenda kupata uamuzi wa kotini kama yeye ataendelea na safari yake ama koti itamsimamisha. Tungependa kumuombea mema nikiwa hapa nyumbani. Mheshimiwa Rigathi, Waluya wanakuombea kabisa. Tuko pamoja, tusisikie porojo ya magazeti. We are together as a party. Na ile siku mtakuja Kizito, unajua vile umesema hamuna pesa, mimi nimekaa na wenye wako na pesa. Tutaweka pesa, alafu ndio tusonge mbele, ndio hata tuwe na uongozi mzuri wa Kenya. So Mheshimiwa Shinali, I wish you well. You are a good leader. Baada ya mimi kutoka kwa serikali, anatumanga mtu na bahasha kidogo, anamwambia Mheshimiwa, wewe najua mafuta yako iko kidogo. Kaporo antire bane wechego mag siasa ene wechego mag siasa medote rema lich mokale gwengo mag Western kocha
kama bende jotelo mawuok kono medo pogore e paro kendo gimedo golo paro mopogore kotenore koda ka siasa no ero ma higa mar 2027. Wano kanyo ka migosi Moses Wetangula ma bende en kanyo speaker e od bura mamalo odiochieng'no eko manyoro kane loso to chiwo seyo kata medo seyo moko kuom jopiny to ahinya rowere mawuok e gwenge mag Western Kenya ma bende koro to wacho ni osemana bedo ka goyo koko kendo yanyo jotelo. Gosi Fernandes Baraza ma bende en kanyo gavana ma Kakamega County bende kane loso koro to owacho ni mane en jatend piny Kenya mano migosi Uhuru Muigai Kenyatta ema nitiere kaka koro to wuondo migosi Edwin Sifuna seneta ma Nairobi County wuonde ni seneta ma Nairobi County wuonde ni obro neno ni obedo jatend piny Kenya e pacho kaeri. Migosi Barasa koro to wacho ni migosi Uhuru Muigai Kenyatta ne keto migosi Raila Amolo Odinga bedo kaka jatend piny e pacho ka ne otame mane higa mar 2022 yiero maduong' manotim e pacho ka. Onge kaka koro to nyalo keto migosi Edwin Sifuna bedo kaka kere pacho kaeri e seche go ma koro to onge telo. Mogo gin siasa go eko ma kaka siasa chalo gwenge ko mag Western Kenya kama jotelo moko siro piny owacho kendo jotelo moko to kwedo malich mokalo piny owacho. Pogruok maduong' pod medo neno e gwenge ko mag Western Kenya tanyanya kind jotelo kendo riwore koro to nyaka jopiny mawuok e gwenge makono. Mere kane migosi Fernandes Baraza loso. Na yule ambaye anapotosha vijana wetu ni aliyekuwa rais ambaye ni Uhuru Kenyatta. Mwaka wa 2022 yeye alikuwa kwa mamlaka. Akazambia baba, nitahakikisha system iko pale, wewe utakuwa rais. Ole kujisala maena jatenda kata ogai mar duono buch siasa no mar PNU mabende koro to wacho ni gin kaka duono buch siasa no mar PNU giriwore kanyakla kendo gisingo mar biro chung' koda ka Laktar Fred Okengo Matiang'i e higa mar 2027. Jatelo no chiwo moko kuom gima duong' momiyo gidhi siro migosi Fred Okengo Matiang'i ne dwaro makamano. Kama kuongo wacho kanyo ni migosi Fred Okengo Matiang'i koro to en jatelo no eko mane osenyiso chia mare maber ker ma pacho kaeri Laktar William Ruto. E seche ma mano timore bende migosi Kalonzo Musyoka ma en jatend duono buch siasa mar Wiper koro to golo kwayo makende ne jo Kenya mondo mi osire lwedo mano e dwaro mare mar bedo ker e pacho kaeri e higa mar 2027. Migosi Kalonzo Musyoka koro to nosidho ayanga dwaro mare mar dhi chunga kendo dwaro kom noero mar ker e higa mar 2027. Ka bende koro to golo kwayo makende ne oganda ma pacho ka mondo mi osire tok mana sire kende to sire e yor omenda. Migosi Kalonzo Musyoka koro to dwaro mondo mi oganda ma pacho ka osire e yor omenda mar neno ni oyudo kanyo omenda moromo mobiro chung' godo e laro kom mar ker e higa mar 2027. Maedi kaka ne nyasi makamano ne chalo gi kaka ne jatelo no loso. This website also includes our resource mobilization platform because Komboa Kenya is not a campaign funded by cartels or sustained by corruption. It is a people's patriotic movement and the people must power it. I urge you to contribute what you can. Whenever for one moment think by campaigning, but we are doing it systematically. What we have unveiled today is a digital platform where Kenyans will be able to interact with the candidate and to give them this space because we are a very innovative nation. So it is a one-stop kind of platform, and that's why I actually was able to thank these Kenyans who have been able to, our software
developers. Kaubila nyako docheni makawuono makoro to chope doho mamilimani kaidhi chaku winji bura mare mabende ne odonjne godo kodaka obila. Babu Wino mano jol bronero ma Embakasi East makoro to en kanyo okil elo Eric Omondi burano wafuatilia ni kanyo kata waluoni kanyo wadhi ng'eyo kanyo neno pichni mopogore opogore manga gigolo twak marge kata wicho go koma gidhi wacho manga gigolo twak marge kata wicho go koma gidhi wacho mago gin moko kuom weche go koma bende koro to dhi nyime pacho kaeri kendo waluoni kanyo kaka gitimore e pacho kaeri bende gi sani mana kaka nasewacho ni kanyo migosi Rigathi Gachagua ni e dono eko kendo ene nyim jong'ad buche adek kamano kamoting'o jang'ano eko kendo ene nyim jong'ad buche adek kamano kamoting'o jang'ad bura Eric Ogolla, jang'ad bura mano Anthony Mrema kodaka jang'ad bura Frida Mugambi kama bende wagino kanyo ni do koro to dhi golo ng'eto margi mogiko Mugambi kama bende wagino kanyo ni do koro to dhi golo ng'eto margi mogiko chieng' ne maka wuono kotenre kodaka weche kodaka wach thicho oko ya Peace TV.